Machiegni janeno Malolwe TV en Jumamus machielo arwakini machiegni e chero ni mar ngima mwandu kawuono wago mbaka kotenore koda tuo mar ndulme Ramadhombo godendo ni epilepsy. Tuo mar ndulme en tuo mosewito oganda joma ng'eny e piny kaendi kata e pacho kaendi. Omiyo kawuono wan gi jalony e studio kaendi madhi lero ni to tuo ni endi ang'o makele, to ere kaka inyalo geng'e, to ranyisi gi mage gin mage. Luongani Ruth Ochungo, ane matayi chero ni mar ngima mwandu, kendo akaw thuolo makende mar rwako jalony e studio kaendi, onyiswa nyinge gi kama owuoke, kae to achaka go mbaka kachiel kachiel. Machiegni. Amoso jawinjo ni okwe, an gi nyinga iluonga ni Rafael Wambura. An jalony mar thieth bad thieth no ma idendo ni mental health and psychiatry, kata tuoche go ma dile gi obuongo kata paro. Awuok Kisumu County Referral Hospital. Yes. Kisumu ka. Yeah. Mana gi kama wachaki godo no endo. Wago mbaka kawuono kotenore koda tuo ni endi mar ndulme. Ing'e tuo mar ndulme inyalo mana nene kata inyalo mana ng'e ni ng'ato ni kode kineno kopupni oselwar e lowo. Ang'o matimore? Tuo mar ndulme ni en ang'o makele? Tuo mar ndulme en tuo ma ong'eny e kindwa, to ng'enyne opande nikech ji mang'eny kia ni en ang'o. Samoro ng'ato nyalo gore piny kaka iwachono, lakini ng'enyne ok en mana goruok piny no kende. Nyalo bedo ng'ato kata pache lala matin, to bang'e chak duogo. Ng'ato nyalo gore piny kende kamano to chako chung'. Ng'ato be nyalo yudo ka tuo ni oriere, kendo nyalo riere muda mang'eny kabisa. Koro ng'ato ka ng'ato pogore kaka obiro, lakini en tuo manyalo mako ng'ato ang'ata higni duto. Obed ng'ama tin, obed ng'ama duong', to en tuo ma affect obuongo. Nyiso ni chenro go matayo tudruok e obuongo, chochni ema kelo tuo mar ndulme. Gin chochni kina mage manyalo kelo tuo mar ndulme? Gima nyalo kelo tuo mar ndulme no biro ka gine moko maluongo ni electrical impulses, kata jawacho mano gi dholuo nade, lakini kata obuongo wa dwaro teko matayo tije ma timore e dendwa. Koro teko go samoro ka kuonde mopogore obuongo, teko gi nyalo wuoke, to samoro ginyalo wuok e yo moko chanore kaka onego gibedi. Samoro en too much, ong'eny moingo kaka onego bedi, koro mane makelo ndulme mang'ine ka ng'ato riere kata ng'ato pache olal. Lakini koro kwa dok kuom gigo manyalo kelo tuo mar ndulme, wayudo ni ng'enyne ok ong'ere. Tuo mar ndulme nyalo bira about nyabet gimoro 50% mag joma nigi tuo mar ndulme ok ong'e gima kelo tuo mar ndulme no. Maka ujolonyo kung'e ni ang'o makele? Yes, ok nyal ng'eyo ni ang'o makele, lakini nitie gik minyalo tud kode kaka hinyruok mar wich. Ka ng'ato oyudo ajali ma wiye ohinyore e wiye, to bang'e onyalo yudo tuo mar ndulme ne. Kata ng'ato konyuole ka pok sane oromo, kinde ne oromo, onyuole gi kilo man piny, onyalo yudo tuo mar ndulme ne. Nitiere be kit tuoche moko maluongo ni infectious diseases kaka malaria, be kodhi obuongo ma ng'ato bedo gi miluongo ni cerebral malaria, bang'e onyalo bedo gi tuo mar ndulme. Alafu nitiere be tuoche moko ma inyuolo go ng'ato, mag ng'ol moko monyuol go ng'ato, ma sana ng'ol mag wich, be ng'ato nyalo bedo gi tuo mar ndulme. Yes. Samoro chako kata na unje kacho ni samoro nitie ka kosemako ng'ato, to ok ni ng'ama chielo kagore piny to ng'ama chielo nyaka gore. Gin ranyisi mage kopogore goruok piny ma ng'ato nyalo neno ni yawa ng'ane to koro Rafael to koro riere. Gin ranyisi mage kendo mopondo ma samoro janyuol kata guardian kata ng'ata ok nyal ng'eyo ni nyathine nigi ndulme. Ranyisi kaka wawacho opogore, lakini kineno ka ng'ato samoro jomoko ranyisi go nyalo bedo thuolo matin kabisa ma mondo kata ng'ato ne be nyalo bedo matek. Koro samoro ng'ato kata ka oneno ipapako ong'iyo kamoro kata pache olal, ong'icho to pache olal, pache nyalo lal kata seconds moko matin.
Koro mano nyalo bedo ranyisi moro mar tuo mar ndulme. Paro malal, gorruok piny kata rieruok nyalo bedo tuo mar ndulme. Alafu sama ng'ato koro bedo gi gigo eko ma dho ngere wadendo ni shiza, ma en gorruok piny no kata paro malal kata ng'eng no, koro ng'ato be nyalo bedo ni ok onyal control, ok onyal geng'o dhi oko matin kata dhi oko maduong'. Koro nyalo dhi oko kuome, kata samoro nyalo winjo gik moko e dende, kata winjo gi e ite, duol moko maonge mwaluongo ni hallucinations, kata samoro nyalo neno gigo maonge, obuogre ka inago. To bonya tudo nyiero mang'eny, nyiero masasa, nyiero malanda, en bonya tude koda tuo ni endi mar ndulme. Nyendo ka nyathi Yesu ng'eng to kobukore no nyiero, nyiera ma onge giko. Wachni waketo kanyo. Ok wanyal kete ahinya e tuo mar ndulme. Samoro nyalo bedo ni nitie tuo machielo, nikech ndulme be nitiere tuoche machielo ma pod nyalo yudo ng'ato kata ka en gi tuo mar ndulme. To ndulme be nyalo bedo e tuoche mamoko be. Kopogore gi tuoche ma samoro tuo ma ng'ato nyalo bedo godo, gin tuoche mage ma ka an Ruth an godo to nyalo ka an gi tuo mar ndulme to nyalo bedo ni neno e kit ngimana. Kit tuoche manyalo neno ka an gi tuo mar ndulme, sama an gi ndulme to nitie tuoche moko bedo tudore godo kendo. Gin mage ahinya. Sana koro gin tuoche mag paro, nikech tuo mar ndulme ka ng'ato ni kode to pache nyalo miyo be pache ok bed mokwe, obedo gi gima waluongo ni anxiety, kata onyalo bedo gi kihondko bende, nikech samoro tuo ni joma moko be ok ong'eyo matut kuom tuo ni. Koro tuo ni nyalo miyo samoro jomoko kwed ng'ama ni kode. Koro akweda aina ma kamano nyalo miyo ng'ato bed be gi kihondko kata gi anxiety mawacho. Tuo mar ndulme osetudi gi bedo gi appetite, kata inyalo ni jalno man gi tuo mar ndulme ochiemo kata dhoge mit ahinya. Ang'o manyalo kelo ma? Mano to en ranyisi ni mar tuo mar ndulme, lakini en yedhe mitiyogo e thiedho tuo mar ndulme nyalo miyo dho ng'ato bed one of the effects nyalo miyo dho ng'ato bed mamit, koro chiemo mang'eny, lakini ok ni ndulme miyo ng'ato chiemo mang'eny. Mana kaka tuoche moko be mag paro, yedhe mitiyogo be nigi effect moro, nigi medo appetite be. Koro mano be chalo kamano. Alafu ng'ama nigi ndulme be samoro ok inyal neno kata kogore piny, but ibiro neno e kinde mang'eny gin gi adhonde mang'eny e dendgi. Koro marks, alama mang'eny e dendgi samoro kigore piny. Koro mago be nyalo bedo ranyisi ni ojagore ga piny kata en gi tuo mar ndulme. Ang'eny nitie ng'ama neno sani endi ma be samoro penjore ni tuo mar ndulme onyalo gamore e anyuola. Samoro ka anyuola nyathi man gi tuo mar ndulme, ebe kothe moro nyalo yudo tuo ni endi, koso en tuo mabira ma ok nyal gamore kuma anyuola machielo kadhi anyuola machielo. Mano be nyalo timore. Osenwang' ni familia ma ng'ato nigi ndulme nyalo yudore ni ng'ama chielo be nyalo bedo gi ndulme e familia no, kata ka be ng'ama nigi ndulme odhi ochako family ne, ebe onyalo bedo gi nyathi ma nigi ndulme, lakini ok ochuno ni nyaka timre. Omiyo wacho ni samoro be kako biro ok ong'ere. Okay. Janeno mar Lolo TV, iwinjo mana gi iti kendo neno gi wang'i, wan kaendi koda jalony e wechego eko mag tuoche mag paro, ne migosi kaendi Raphael Wambura, wago mbaka kaendi kotenore koda tuo ni endi mar ndulme. Winjo maber ni tuo mar ndulme ok ochuno ni nyaka igori piny kende, kata ng'eng bende inyalo teno koda tuo ni endi. Omiyo kumoro amora ma intiere, med mana kete kanyo, wakaw yweyo matin koduogo kama endi, to wadwa ng'eyo ni to tuo ni endi mar ndulme inyalo thiedhe e yo machalo nade. Med kete kanyo, luonga ni Ruth Ochungo. Mana kamano janeno mar Lolo TV koro dhi mbele kaendi, wago mbaka odiochieng' ma kawuono wawuoyo e wi tuo ni endi mar ndulme.
an gi jalony e studio kaendi migosi Rafael Wambura malero mathoth kotenore koda tuo niendi mar ndulme. Luonga Ruth Ochunga, pod wadhi mbele gi chenro niendi mar ngima mwandu. Kuma ne wawe godo jalony, ne wacho ni koduogo to odwa ng'eyo ni to thieth mare nyalo chalo nade. To ka sama ne wachako wuoyo be ne ni ok ong'ere ahinya gima kelo tuoni. Ere kaka kwedo thieth gima ok ong'e ni to ang'o makele? Pod kata kok ong'e gima thiedhe, gima kele, to pod inyalo thiedhe. Koro sama idhi e osiptal neno jalony mar thieth cha, koro obro timoni nonro, obro penji ka ni yudo ajali moro kata e kit nyuolni kaka nidongo, kata ka nitiere ng'ol moro mar nyuol gi kainago. Koro onyalo tudo gi tuo mar ndurme ma in go ne. To kata kamano ok nyalre, to pod nitiere test moko ma inyalo tim. Ng'enygi gin mag picha. Test mag picha minyalo tim. Inyalo goyi picha mar wich, kata inyalo timni gimiluongo ni EEG. En picha maneno kaka activities chenro timore e obwongo kacha. Koro ka nitie chochni moro to pichano be biro nyiso. Koro ka daktari osebedo gi mago, lakini ok ochuno ni nyaka otim test go, nikech test go be gin expensive, bechgi tek. Koro ng'enyne ka osefwenyo ni igori piny kata pachi lal, to osebedo katimore kamano mokalo diriyo. En gima osetimore mokalo diriyo. Ok ng'ato riere ariya dichiel, kata ng'ato gore piny dichiel tiwacho ni en gi tuo mar ndulme. Nyaka bende osetimore mokalo diriyo. Eso ni en didek kadhi mbele. Kadhi mbele. Inyalo wacho ni koro ng'ato nigi tuo mar ndulme. Koro daktari kosebedo gi gigo eko, osetimoni nonro ainano moyudo ni in gi tuo mar ndulme, koro onyalo thiedhi. Koro nitie yedhe mitiyogo, to gin yedhe mopogore opogore. Nitie ma nyachon, nitie ma nyasani. To gin te maybe ma nyasani go to ok nyal chopo osiptende mantiere e gwenge. Maybe gin osiptende mana mag referral madongo dongo. Lakini kata osiptal ma kor gweng' kanyo, inyalo yudo yath minyalo tigo mar thiedho tuo mar ndulme. Ang'o mantiere, ere pogruok mantiere e kind yedhe ma nyachon gi ma nyasani? Nikech githiedho ndulme gi te. Githiedho ndulme gi te, lakini ma nyachon go, samoro e ndulme ka nitiere types. Koro jomoko nitie gi ndulme wawacho ni ng'ato riere dende te. Mano waluongo ni generalized epilepsy. To ng'ato riere mana part moro mar dende kende ma samoro nyayudo ka riere. Koro mano waluongo ni partial epilepsy. To koro yedhe ma nyasani gi ng'enygi gin waluongo ni broad spectrum. Githiedho, ginyalo cover both rieruok mar del teni, kata rieruok mar nus del, kata part mar del. Koro emomiyo giber. Emomiyo koro sama daktari yiero yath motiyogo, oyiero yath kaluwore gi kit rieruok kata kit ndurme ma jatuo nigo. To wayudo ni ndulme mako ji te, omako nyathi, omako ng'ama duong'. Be nitiere kiwango ma ka ndulme ochopo, inyalo wacho ni mar ng'ani to koro osetegno mok nyal thiedhore, koso kofwenye chon tinyalo konyo? Ng'enyne kofweny chon, oseyud ni atamalo madhi 70 kata nyaka 80 mar joma nigi ndulme inyalo thiedhi ma ok gibed gi rieruokno ka omigi yath e sama kare. Koro ng'enyne iyudo ni ji ok yud thieth nikech gionge gi ng'eyo ni thieth mar ndulme nitie, kata yedhe manyalo gaye mondo mi kik ng'ato riere. Gin thieth. Ka wane mondo mi iketwa ne picture kaka ithiedho tuo mar ndulme. Ayudora gi ndulme sani. Ibiro thiedha kuom thuolo maromo nade? En dweche 5, en higa, koso en gima nyaka chieng'? Koro kichako muonyo yedhe mag ndulme gi, to koro ibiro muonyogi to daktari biro ga penji
ka pod irieri kata ka pod pachi lal, koro ka mondo we thieth, mondo chungi thieth mar ndurme gi nyaka bed ni isebedo kionge gi ranyisi mag tuo mar ndurme ni mokalo higni 2 eka daktari nyalo chungo yedhe gi bas koro timo observation. Lakini ka ranyisi mag tuo ni pod endelea to pod ibro dhi mbele gi tiyo gi yath. Yeah. Manyiso ni kotiko higa 2 kama endi to koro daktari nyalo wemi yath. Mana ka ranyisi mar tuo no onge. To kapod ranyisi nitiere, onyiso ni pod entie to idhi mbele. Pod dhi mbele gi muonyo yath mondo ogeng' dalili mag tuo no kaka rieruok kata paro malal. Wang'e ni gimoro ka gimoro nyaka bed gandong'e yani challenges. Gin pek mage mukadhe kaka jolony kata jogo mathiedho jogo mantie gi tuo mar ndulme? Pek mwabedogo en ni ji mang'eny onge gi ng'eyo e wi tuo mar ndulme. Koro ng'enyne gitude gi juok kata gitude gi weche motenore gi juok go ma ok en adier. Tuo mar ndulme kaka waseneno cha, adieri ne malong'o kaka ochakore ng'enyne ok ong'e, to nitie gik minyalo tude go kaka hinyruok mag wich go kata ng'ol mabiro ka ng'ato onyuol kata hinyruok ma ng'ato nyalo yudo sami inyuole. Lakini pod ndurme ni en tuo ma yedhe mag osiptal nyalo thiedho, mano gima ji mang'eny kia. Alafu ji mang'eny bende gikwedo joma nigi tuo ni, ok gidwa ni gibed machiegni kodgi. Ng'ato weni kobet but jandurme to nya yudo tuo mar ndurme no. Koro to mano ok en kamano. Ndurme ok en tuo ma nyalo wuok kuom ng'ato kadhi kuom ng'ama chielo kaka malaria, ok onyal gamore. Yes. Kamano. Nitiere wach ma winjo kacho chien kanyo endo ni jomoko sudega gi juok. Kata nasega winjo kacho ni yawa nyathi joka ng'ane olok ne tuo mar ndulme. Kaka jalony, lerna ni janeno malo ne TV kotenore koda wachni. Koro kalero ne janeno, ndurme en tuo kaka tuoche moko. Tenana ni en tuo, ng'enyne en tuoche mang'eny ma dhi korka paro koni, joro tudo gi juok. Lakini gin tuoche ma inyalo thiedh kaka tielo nyalo bedo matuo, wich be nyalo bedo matuo. Koro en tuo kaka tuo moro amora. Mondo mi tuo mar ndulme nen kuom ng'ato, onyalo kawo thuolo marom nade? Kata mondo mi ifweny ni nyathi nigi tuo mar ndulme. Kaka wasewacho motelo, ndulme nyalo chakore e stage moro amora mar dongo. Onyalo bedo nyathi mar ngima, nyathi kata ng'ama duong'. Koro kama onyalo chakore kamoro amora. Mondo mi ranyisi mage nenre. Ranyisi kineno ranyisi go kamoro amora kuom ng'ato ting'e ni onyalo bedo gi tuo mar ndulme. Koro nyalo mana tere ir daktari mondo otimne nonro ka en gi tuo adier. Nitiere tuo moro machielo kamiluongo ni autism. Yes. Autism ka neno ranyisi mage to gi mag ndulme dwa mana chal. Ere kaka dang' ng'ato pogi ni ng'ani nigi autism, ng'ani nitiere gi ndulme. Ng'enyne nikech aneno ka weche mag autism gibi aneno ka iriwo gi ka itudo gi ng'eng. Ndulme ka bende aneno ka ng'eng ni e iye ka. Ere pogruok? Autism ni en tuo moro machielo, lakini en to sana kuom nyithindo ochakore ka ng'ato tin kabisa. To ng'enyne odil gi kaka ng'ato tudore gi jowetene. En gi gombo matin mar loso kata gi jowetege, kata tugo gi jowetege. Alafu gik mamore gin gik matin sana, en gimiluongo ni restricted interest. Alafu ng'enyne be onyalo bedo kaachiel gi tuo mar ndulme no, ginyalo riwore. Ng'enyne joma nigi tuo mar autism no be nigi tuo mar ndulme, koro ginyalo bet kamoro achiel. Sama wawuoye ni nitiere jalo moro ma nyathine moro kata watne moro nitie gi tuo mar ndulme, to nikech kokadho chenro ni endi oseng'eyo achiel ariyo adek moko monego bed otimo. Mondo mi thiedh jalno mantiere gi tuo mar ndulme, garama mar thieth nyalo kawo pesa maromo nade? Garama mar thieth ok ng'eny nikech yedhe mathiedho tuo mar ndulme gi gin yedhe ma
yudore kata nyaka dispensary kuonde ma wantie ma sirikal okelo. Koro kidhi adhiya kar thieth kata dispensary moro amora kata health center inya yudo yedhe mathiedho tuo mar epilepsy. Sana sana wajatiyo ga gi yath moro miluongo ni Tegretol, oyudore kata up to dispensary level. Okay. Janeno Mololo TV, kuna gomba kaka indi ke winjo ka jalony wacho maber ni tuo mar ndulme kik watude uru gi juok kaka wasebedo kwatude. Wang'eni wan jonagi, kineno ka nyathi ng'ato gore piny to ma jocho tindo lokne, anyuola ma kama lawe. Chak puth kachiel mondo mi idhi e osiptal kata mana e od thieth mondo mi iyud konyruok. Nikech wayudo ni tuo ni kofwenye chon to thiedhe bende medo bedo mayot. Daktari kapod wadhi mbele ka indi, kang'eni nitiere wach moro mabe awe oko ma ok apenjo kotudore koda gi tuo ni endi mar ndulme. Inyalo leronwa kae to bang'e no endo wachik mana wacho mogik nikech aneno ka sani ng'onwa wang'e. Wach ma nyalo bet ni waweyo en ni joma nigi tuo mar ndulme ni gimbe gin gi ratiro margi kaka dhano. Koro kata ok onego bed ni ikwedogi kata e yorego mag somo. Koro onego bed ni gimbe ratichgi mar somo iterogi e skul. Gimbe ginyalo tiyo tije moko ma ng'ama onge tuono nyalo tiyo. Koro gimbe ratichgi go nyaka chopi. Ne ni gidhi skul, ne ni ka gituo to giyudo thieth, nikech ok tuo mar ndulme kende ma ginyalo bet go, ginyalo bedo gi tuoche mamoko bende. Gin be gin joma nyalo dhi skul ma special gi koso ginyalo dhi skul ma kawaida gi? Luwore gi kaka tuono onya e dende. Nitie moko manyalo somo e skunde ma kawaida gi, nitie moko ma koro chuno ni nyaka dhi e special school. Ma nikech samoro iyudo ka seche mang'eny oriere. Koro dwarore ni gibet e special school ma nitie kaka koro ipuonjogi. Wach ni mogik kapok watieko chenro. Wachna mogik en ni tuo mar ndulme en tuo ma ng'enyne ata malo mar ji 70 kadhi mbele manigi tuo ni komigi thieth makare to ginyalo endelea gi ngimagi kaka joma moko. Koro ok onego bed ni wapandogi e udi, wagolgi oko, wakelgi kar thieth mondo giyud thieth nikech gimbe gin gi ratichgi mar yudo thieth kaka ng'ato moro amora. Gikanyono janeno Mololo TV, chako chon ber loyo dhi kajuoga iwinjo gi iti. Ka dipo ni in gi nyathi kata in gi watni moro man gi tuo mar ndulme, kawe kachiel mondo mi itere od thieth mondo mi oyud konyruok. Ageno ni wakonyore kaendi kendo wasomo ma wang'eyo gigo monego bed ni watimo kotenore koda tuo ni endi mar ndulme. Kumoro amora ma intie aweyi gi sani watudre kendo ngeso manyien e chenro machal kod maendi. Luonga Ruth Ochungo, ne wan kaka laktar iluongo ni Migosi Raphael Wambura mar Kisumu County Referral Hospital. Oriti masani. Orito.